Nyakang'o be ogo duonde piny ka owacho ni gowi ma sirikal sani medo holo, wacho ni osekalo tong' ma owinjore kendo sani endi en e trilion 12.05. Maendi manyiso ni giwacho ni e bwo higni 3 mosekalo en 38.6%. Kapok imiya penjo mokwongo ma onego waduogo cha, pachi en mane ewi kuma koro gini ochomo? Erokamano. Mokwongo ing'e nawacho awinjo kiwuoyo wach puodho gi dalawa kucha wan jo Alego wacho ni ndalo. Ndalo. Watiyo gi accent moro ni ndalo kata kinde. Mano wach gima opogore kabisa. Anyways, Margaret Nyakang'o tiyo tije maler nikech jo World Bank gi IMF wacho ni threshold mar ginene gowi kiketo as a percentage mar GDP. GDP en nyuolruok mar ochumi e higa. Onego kik kal 60, 70%. To marwa apani ne wasekalo chon. Ma koro wan we are in the red. Wan kama ok onego bed ni wantie. Nikech GDP wa en around 12 trillion miwacho no. Alafu gowi bende en around mana kanyo. Koro iyudo ka almost every shilling ma wayudo is earmarked mar chulo gowi. Mar chulo gowi. To mano is risky on two fronts. One, tiende ni it will make ni services ma japiny onego bed ni yudo ok yudi nikech pesa monego bed ni dhi ir japiny dhi e chulo gowi. Mar ariyo, tiende ni value of your shilling dok piny nikech tiende ni kara uonge mwandu un mana gi gope. Ng'ato ndalo moko wer ni gowi ochami ochamo dende through and through. Koro wan kaka ng'ama gowi ochamo dende ma law kata law morwako ok mare. So it makes the value of the shilling go down. But more importantly, gimoro mar adek en ni gowi en tax ma it's indirect tax nikech ineno gowi ma Kenya ni gono kadihero kado ok ihero kata noti kode maber kado ok oti kode maber pod ibiro chule. Tichule gi ng'a? Ichule gi Mkenya, in gi an. Yani temo wacho ni kata kikawo loan to ichamo go mana gweno. To gikone ni nyaka ichule. Gikone dawa ya deni kulipa. Koro kulipa huku inatokana na wapi? Wuok gi ni nyaka bi kwayo ushuru ni wadwa chulo Mchina, wadwa chulo IMF, wadwa chulo bengi mane wakawo kuome. So tiende ni ushuru ma madhi chulo gika nyaka akuomi. Koro kata obedo ni ok chaji go sani, but somewhere nyaka obi odonje system ma en ushuru. Koro ok wahero ni mondo obed mang'eny kama cha nikech ka ushuru kaka kama wantiere ni jopiny ywak ni ushuru magichulo ng'eny. Koro kaka imedo kaw gowi e kaka ushuru medo bedo mang'eny.